Mesa marwa chituke ni jatend migawo mar limbe Penina Malonza opako mokalo jadhong ma Kenya Adhong Achieng kuom nyiso chiemo mar adhong kowacho ni kinde mathoth jok machuo ema thoro timo maber e adhong. Sara ma bende noyudo mich mar jatugo maberie moloyo e pacho kae Disemba higa mokalo kendo chung'ne Kenya e tuke mag pinje maoko opake kuom timo kinda kendo ting'o nying jok mamine malo e weche mag adhong. Jatend migawo nosingo mar biro konyo jok mamine manie tuke mopogore opogore ka gimakore gi migawo mar tuke. Nyasi ma kamano noyuore gi jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba. I'm sure you're really enjoying what I raised in my hands. Finally, I'm celebrating Sarah because she is a woman, and I'm very proud of her. As you've known, in the history of this country, very few women have made it to this boxing arena because this is a men's terrain, and I must congratulate her for this far that she is gone. And I want to promise the country that we will be standing behind Sarah as women of this nation. Not only my ministry, and not only the 7 cabinet secretaries who are women, but also the men cabinet secretaries.